Machiegni nyakura moyo jwang kendo ma en tielo machielo mar chal mar piny Kenya waguta rubina ahinya sani warang'ane duond bura mar ODM. Ndalo sekalo kawuono saa osechopo saa 5:23. Ndalo sekalo 121 nyaka ne ogaye mar ODM Raila Odinga nende. En gino mogana mathoth kata studio kar kae pod wacho ni en mosenindo Raila Amolo Odinga. Pod en gino mogana mathoth pod peke dhogi. En gino montiere godo to nindo mare tungni osekwako duond bura mar ODM. Wada penji ka ni tungni e ODM to dhi nade nyaka sani oganda wache yo machal nade. Twagni okanogo kenda antiere ka koda yawuot luo madamiyo thuolo mar mondo ime moso to konwa ni tungni ne rum karang'o koso tungni ni kamochope ni. Sani je linda gimora mora. Sani ne TV kacha linda TV ni kikodhi ni mar twagni nyaki winje. Ni mar wada mako jok mane linda ground, jok ma linda wananchi, gi jok moko mabende koro rango mana jok ma linda gi to gi linda eyo machal nade. Machiegni anyika Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango tantiere kae kod mwendo mokwongo madhi moso aka ka wachako koro ni piny Kenya ringo nade en Dr. Maxwell Miyawa ma en jalony e weche mag chike kendo okil e piny Kenya kae daktari yawre kendo machiegni. Oyawre nya goyo kamano kuom chopo Ramogi TV kawuono. Chiyo makare? Chiyo makare. Piny Kenya dhini makare? Piny Kenya dhi makare, tungni maneno ka koro ng'eny, tungni kod tulo, lakini biro mana losore. Biro losore erokamano ahinya. Kama chielo nyakwar mogi jogo mantiere kae kod mheshimiwa jaod bura ma Kibra mano mwalimu Peter Orero. Mwalimu oyawre kendo machiegni to nonoka koso penjo jo Kibera chal nade mokwongo. Ayudo ka ine mingi luonga maber icheko ni mwalimu. Mwalimu. Nane set ka gi nyithi jopuonj. Morumo sani tielo mokwongo mbako romo. Mago nyithi jopuonj te. Nyithi jopuonj nyaka dhi ga makane ke jopuonj gin jomoriere tir. Kamano mwalimu. Gionge gi mibadhi. Nikech be kuma gichwe lwet gionge. Amor kiluonga kawuono mondo wawuotwa gi jopiny. Era mogi. Kamano ni. Piny Kenya dhi maber. Koro ka kori? Wang'iyogo. Achani ng'iyo gi ber ni koso rach kata kamano machiegni ahinya. Kama chalo nyakura mogi jogo ntiere kae kod jasiasa ma bende ntiere kar kae en jalony e weche mag ohala en go gute mathoth ahinya. Okinyi ma kawuono wantiere kod kae chenro mar mbako romo ka warango ni to piny Kenya ochiewo e yo machal nade. An ka kod Dr. Abdul Ramadan Odhiambo. Nairobi ochiewo nade, jo karachuonyo ni nade machiegni. Erokamano kuom gwelo ma kawuono. Wachiewo maber e Nairobi ka kendo kata dala ka tudwa gi jodala ne ng'idho moko ng'idho kendo piny dhi maber. Buru mane nitie mang'eny dok chien kaka karo ma karachuonyo. Amor ahinya kuom gwela odiochieng' ma kawuono kendo ang'eyo ni wadhi twak maber kwa ng'iyo weche mag chamawa machon. Kand kwa luongo chama na machon mar ODM kiluon kaendi e tungni manitiere. Ang'eyo ni nikech wan ka gi mwalimu gi jo ODM madongo dongo wadhi neno kaka kama weche go wakete pinyo bedo ber. Erokamano ahinya. Wacho jo ODM madongo dongo wakili Miyawa Nkoro ni ento en gi duond bura koso ja Kenya koso chung kama chal nade ka wachopo iri to sani kae wacho ni omin sani otek kata nyithindo minyuolo ibo chak mana linda tieno linda tieno dong linda to sega nyuol nyaka sani nyakora mogi joang wachako twak wa gi kaunti ma Homa Bay ale bicho sekore kacha odani mondo wawinja ne jopiny ma Homa Bay to wache nade okinyi ma kawuono kae odani wawinje mokwongo gintiere jok ma linda mwananchi gi jok ma linda ground magi jo ODM duto koso gin ji mokikore mane iye kae to bang'e golo oko Edwin Sifuna to jodak ma Homa Bay wache yo machal nade bende okinyi ma kawuono. Ale bicho yawre kendo machiegni e mbako romo chal mar wachen mane kiwuok e kaunti ma Homa Bay kawuono. Cleophas erokamano wechiwo makare kaunti ma Homa Bay kaendi kendo mana kiwacho no endo en ni bago twaka kod jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi kaluwore kod twak ma kawuono wan go Ramogi TV okinyi ma kawuono kwang'iyo yungni kata tungni ma osebedo e duond bura mar ODM chiegni ndalo 120 nyaka ogai ma duond bura mar ODM Raila Odinga nindi kendo Cleophas mana kisewacho no endo waseneno ka nitie kweth ariyo achiel kweth motele kod ogai mar ODM masani Dr. Oburu Oginga ka achiel kod kweth machielo ma bende otele kod jagoro mar ODM mancho state office Edwin Sifuna ka achiel kolange kendo ahinya waseneno ka maendi kelo tungni kendo sako ite duond bura mar ODM. Cleophas en mor mar okinyi ma kawuono mar bedo kod moko kuom jopiny
penye kaunti ma be kendo win pach gini to gine nade kalure kod okak masani koro ineno e duond bura nindi mar ODM mondo mi golo pach gito gito gine nade kalure kod yamb siasa masani koro futo e mok ni kare duond bura mar ODM ibo chaw gi nyingi dingiso ka chiel kum ja ODM kenda chiel kum ja penye kaunti ma be kandi wasana kan tire kwetare achiel en kweth Malinda ground achiel en kweth Malinda ja peny ma otele kod Edwin Sifuna governor Masia James Orengo ka chiel kod jaod bura ma Embakasi East Babu Oweno kake ja peny bende no kamaendi mi duond bura mar ODM bedo kanyakla mo telo ne yiro mag 2027 duond bura mar ODM man mokwongo nyinga Sila Ojungu Ajandhiwa ana youth mandhiwa an kawacho ne an ayie gi Linda ground mar Oburu mang'eyo kaka party leader jomodong' magina condemn gi ni gin gidwaro yo magibargo party kanose yiero Oburu kaka party leader tok Raila giwe Oburu mondo tagini mane ODM wang'eyo kaka an youth mandhiwa mar magine mar Sifuna gineno an akiaye an ang'e mar Oburu kawacho ni jogo we ketho ODM giwe gini gibed bang' Oburu mondo tero chopwa kama Raila nowewa ko kamano iru kamano kapuka we wacho ni achiel ka jotelo mag ODM kaunti bura marangwe department mar Rowere joma mokalo cha duond bura mar ODM obedo kod nek mancha gi ngado gi dwala achiel mar golo oko jagoro mar Edwin Sifuna kendo kaawre no kaw kod jalupne maedi bineno ka ne gi mochuno mondo mine gol Sifuna kalwe kod wech chung mare mosebedo ko kaw kalwe kod tudruok mar ODM kachiel kod duond bura mar UDA kaka japiny bineno ka ne ODM okaw kang makare mar golo Sifuna lemo mare mar bedo jagoro maduong' mar duond bura mar UDA mar ODM an aneno ni paro ne kare kech momiyo nitie kama kudho nosechowa go chien kucho nitie timo manoselal gi tiket mag Raila ma en Eugene Wamalwa koro wame nyaka no ber gi luoro ka jogo no kaw chik no gin kare nikech jogo samoro luor ni jogo nyalo lale gi tiket kendo koro ana wacho ni gima chik ma gikaw mar golo Sifuna no gin kare Sifuna oketwa mos mondo bedwa bang' Oburu ka ok onyal to we mondo jomodong' pange go mondo bedi pinjo mara man kodi mogi kapka dhinga machielo bende no kadwaro nitie mondo mi ogai mar ODM masani Oburu Oginga oket wigi kanyakla mondo gi ket piny kweth masani koro chal ka gima obalo gi ODM mondo giwach dhok achiel motelo ne yiero ma higa mabiro bende no kamaendi nyalo miyo gi yot mondo gibed kanyakla mondo tungni masani kodhi nyime duond bura mar ODM otieki Oburu temo iwacho ni ng'ama ng'ongo neno gama thin ok ne wan kaka osigine kaka Oburu ni mbele no wan wang'eyo ni gimone no ni kare kaka wan vijende mag jochama kaka otimo ne en kare wan mondo dhi gino mbele en mane joma ketho gi ema tiyo marach koro wan akwani mondo giungre gi ruogo bang' Oburu ka mondo girwani obed ODM obed motegno erokamano Cleophas wataka kawo paro mar achiel kuom jopiny Homa Bay ka ndibro chaw gi nyingi tinyiswa ni ODM sano pogore ariyo nitie kweth ma wacho ni gin Linda ground mar ODM to nitie kweth machielo mabino tele kod Edwin Sifuna magi wacho ni gin girito mana japiny Linda Mwananchi e kunde tema ODM nie gimbi pachien ang'o mabino ka keto duond bura mar ODM motegno motelo ne jiro mag 2027 namba achiel gik moko te nokethre sama party leader notho Raila Amolo Odinga nokoluw chik party mar constitution section 6 mar ODM wacho maber ni ka vacancy odong' e party leadership onono ni party leader tho kata resign to National Election Board luongo yiero e ndalo 21 mano pok waneno kotimore mage gik moketho gik moko omiyo gik moko ok nya be maber nikech tim machielo feel ni nokoluw chik e rwako Oburu kaka party leader nikech an gima wacho ma ng'ama kata wadgi mar Raila noko trust sama nodhi AUC chung nowe party ne nyongo nokowene Oburu to magi wayudo ni interest mag jomoko madwaro zoning emontenore korka party leader masani miluongo no Oburu omiyo an a support team matindo ka machalo Babu Sifuna to gi governor Masia James Orengo mondo odhi mbele kendo ne waseneno to nono ka kocha ni neno mana ka Isaya ji to kujo piny bire malong kendo wan warwako Sifuna nyaka Homa Bay ka obi to joka bakwayo ni koselogi giting badegi gi join jogi mondo gini obed together abes Ruto tang'e twak modwa beye gi timcha obed gi tim manyien ni nikech kae ma ji nitie ma jopiny osechako neno te omiyo an adwa noluong yiero mar NDC mondo ane ko Oburu nyalo yombo nikech ene moketho party gi tim man gi interest ineno ka magegi isombo ji gi buses
the functions ichulo ji idho bas tichuli to mar Sifuna japiny biro kaka en nwaneno Busia kocha jopiny no biro gi lewni mokiko omiyo wacho ni Oburu odog piny nikech nono to kakwa bene gidhi keto Ruto one term. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni pachi nang'o kalore kod yamo masani kuro tungo duond bura mar ODM. Ang'o monego bed ni jo ODM timo mar gibed kanyakla motegno motelo yiero mabiro? Ano Chieng' Sila, resident ma Homa Bay ka. Ana support team Sifuna. Sifuna is the Secretary General. Manyo Court Orient State kendo to kanyo o jowa mobalo gi pach ODM nyogolo oromo mogolo Sifuna. Sifuna is the Secretary General as it is, and therefore an kako Chieng' Sila a support o team Sifuna nyonenore ne jo Kenya kod jo party mar ODM manyoro manyo Kitengela nyoro on a Sunday. Sifuna oromo tich mar Secretary General emomiyo baba nonene ne nitie jo mang'eny e ODM ka to baba noneno ne Sifuna noromo gi tich mar goro. Jagoro en ng'ama duong' any organization mora ok nyal thicha ka ji oromo te thiche mano ok nyal timore e party mar ODM, and therefore tima nyo bedo piny timo Oburu emo wuok oko mar ketho ODM. Oburu onge ng'ama noyiero to kowadgi nonindo. Nok nyal yier ng'ato gi ndalo achiel kowadgi onindo kapod ji ne ywak ji ywak. Party nigi chikege magiluwo, and therefore we support team Sifuna kamutingo Babu Owino kamutingo Orengo Ajimi Wuod Nyamayanga thuolo onge goke sama ne court tek kano Maraila Kibaki Maraila 2007 kano 2013 o no many mana Orengo gene no many mana Otiende Amollo gene Sangwenye makoro nie chama sani makoro golo Sifuna ne gintero nok nyalo dwargi mondo gidhi kony baba malo. Yes. Erokamano Cleophas dhano ng'eny ka wakawo ng'ato achiel kende ma wuod bang' dakika achiel kende thuolo mar orumo ginyingi ting'iswa thuolo mar dakika achiel kende ni to pache nang'o kalore kod yambo siasa masani koro tungo duond bura mar ODM. Erokamano Ali, ginyinga iluonga ne Fred Odhiambo, an jadak ma Homa Bay. Yamo to osebedo ka tungo ODM, to ODM ni e party ma wan onyuolo wayudo ka ODM ni e party ma joluo nitiere. To ok dwa mor mondo party wa mar ODM mondo tungni obede. So osetimore kaka osetimore ni, to an gima kwayo nek reconsider bedo piny mondo uluong jowa matindogi mondo waket party obed motegno. Go koko koni gi koni ma Sifuna ringo koni to team mar party leader Oburu Odinga ringo yore ni okwero ma giluongre kaka ja ODM mondo gibed piny mondo giket ODM obed achiel nekech ka wadhi kaka wadhi to koko biro bedo mang'eny mane kwayo makwayo kaka ja Homa Bay. Cleophas Oluochi winjo achiel ka achiel paro mamoko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kandi golo kalore kod tungni masani koro kwa duond bura mar ODM kendo ok abidhi mang'eny kalore kod saa ma oserumo kendo abiro duoke achiel ka achiel e studio mondo idhi nyime kod twak kalore kod mbaka oromo gi wendi ma en ge studio Nairobi kanyo. Cleophas agoni erokamano ahinya Ali Abich ka nitiere Homa Bay jopiny oloso kama kare ahinya kendo winjo duond gi e studio koni welo bende owinjo kendo sano da migi thuolo mar mondo wachak twak achiel ka achiel achako kodi kae Daktari Maxwell Miyawa kamera ng'o kata maka jopiny e kaunti ma Homa Bay moloso moko kuom gigo magiwacho to nokanisa yo mana ji Oburu ema ketho chama Sangwenya nitiere e chama e kind gik mamoko mantiere ka jomoko otelo mokwongo nosewacho kata niero romo ne en gino maber ahinya manotimore Kitengela gi manotimore to noka duto ne gisiro chama nigi tungni. En adira makende kich wach osenyiedhore ni chama mar ODM nigi tungni kod tulo matamre nono to tungni obedo nikech koro gai mana jatelo mar ODM kendo jatelo maduong' ma umbe pek umbe lach Kenya ka Afrika koro osenindo. Tineno ni koro mana kaka ne wawacho chon ni nyithi kiye ng'eny. Koro nyithi kiye koro gore dala. Jaduong' konindo dala nyaka tungni moro wuoge matin. Koro aneno ni man en wach makare. Biro mana bedo kwe biro bedo taneno ka kwe biro bedo mbele ka to mana kolosore e yo maber. Gimomiyo wan gi tulo kata kwang'iyo chien kwang'iyo historia mar Kenya en ni king'iyo chama gi te kwachako gi ka Jaramogi onindo higa mar 1994 to oweyo chama maduong' be mana ni opposition mar Ford Kenya tulo nowuok
Raila ne ni kocha to kod Lange, Orengo bende ni kod Wamalwa to kod Lange. Abang'e ji ogwere to dhi mar Raila oduogo loso chama ne mar NDP 96. Bang' mano waneno kendo ka Moi koro wuok e telo to we KANU. Unyalo paro adiera makende en ni seche ma Kibaki koro osedonjo e telo to nodwaro mondo oketh KANU. Uhuru ne ni kocha to gi joge, to bi Wuot bende ni kocha kod joge, koriwore gi nyaka ji kaka Njenga Karuma gini. Emiyo wacho ni Ogai konindo to tulo nyaka wuoge. Adiera makende en ni kinono kuma tulo ni en ni nitie jogo mapod tindo madwaro kargi, maneno ni jogo ma hikgi koro sani fut moniang' ok nyal telo negi. Mane gima duong' matimore ODM ka. To kendo aneno ka dhi bedo matek kabisa mbele, nikech jogo matindo otamore loch mar jogo madongo. Jogo makoro gineno ni ndalo dhi ka gima rumo, to mane siasa. Siasa dwarore ni siasa en ikawo telo mar piny. Telo mar piny ok mi ng'ato. Emomiyo kineno joma ringo matindo tindo, Babu ringo koni, Sifuna be ringo koni, to Orengo be ni koni, gi jogo matindo tindo ma beng' ng'eny makoro osedonjo kanyo. Caleb Amisi gini, aneno Konyonka be koro oseduogo, Anthony Kibagendi. To kwang'iye yo ma siasa en ni ang'ina dhi wacho mbele ka. To onego wabed wadoguru chien matin. Nikech wasigu to pod wan go Kenya ka. Kwa ODM obarre diriyo mokethore mowuore, to wadhi bedo gi pek mbele ka sana ka koro wadonjo e weche mag yiero kaka nene. Erokamano ahinya. Iwacho ni wabedo koro ruok wasigu pod ntiere Kenya kar kae. Mheshimiwa Peter Orero, Mwalimu, ochal nade nyoro kane range to nonoka weche mopogore opogore mantie ka jodak ma Homa Bay winjo wach mar gima gintiere godo, awinji kata bia ne Dr. Abdul. Awuoro ing'eni kane pok adhi Mombasa ne an Homa Bay, adhi e liel moro Liwa Saturday. Koro ka Saturday koka Sunday adhi Mombasa. An adhiya direct, adhi church, ka church to adhi e pap. Ta an ayudo ka pap osepong'. Sama ne adhi e pabno. Koro kama ne wacho ni saeji no, to ne ok aneno. Naneno ka ji biro, ka wuotho gi tiendgi, stadium in, ka donjo. Koro mago to bende siasa. Lakini an gima wacho maduong' ni ODM en chama maduong'. To e chama maduong' ka nitie ji man gi paro mopogore opogore. Omiyo wane waparo ni pod winjruok nyalo bedo. To be ok en function. Kora kia ni nitie function koso rebel, ng'eny kisungu be samoro tek. Nikech jogi be pod ni e ODM party ka. Wach madhi oko no riembo Sifuna. Sifuna ok oriembi. Ogole mane lemo mar jagoro. Ogole mane lemo mar secretary. An ma wuoyo kani, aonge lemo moro amora e chama. To kendo atiyo ne chama matek miwuoro. Kata mana diere ma wadhi demonstration wanitie nikech watimo ne chama. To be ok ochuno ni ng'ato nyaka pod ne lemo eko bed ya chama motegno. Nikech e chama ka wan gi ji madongo dongo. Ineno kaka koro wan gi daktari ka en bende wachna ni en mane party wani. To en ng'ama duong' to onge lemo moro. To be pod support mana party. Omiyo ji nyaka ng'e ni komi position. Jo kisungu wacho ni you cannot have your cake and eat it. Akeni magi dakteche ariyo ginyalo wachna. Yeah, you cannot have your cake and eat it. Nyaki ne gima timore. Jakom kone walolaro party gi Wamalwa. Ne anitie. Ka Wamalwa odhi Orengo kocha. Kano neno ni gini koro dhi marach. Donge no resign moweyo mochako chamane. Moyombo. An minena ka kapok abire siasa. Ne an japuonj. Depa ning'eni ni an japuonj maduong' moromo. Kamano. Mabe ne an chairman mar Sports Kenya ka. Kane neno ka puonj oroma. Nadhi mar resign. Ok ni nagi kiga 60. Podi kata 2027 podi na puonja. To na decide ni gini koro oroma adwa dhi kama chielo. I resigned. Omiyo ka ng'ato paro ni gimoro rachne to en gi teko. Iwuoka
kineno ka teko romi ichako mari. Sifuna nonego wuok chon. Noko nego rit mondo riembe. No. To romo magitimo nyoro wang'eni wanyaneno pichni mago ma Kitengela mane yamo sanika kane un to nonoka be nung'iyo pichni gi mokwongo in simbi be nigi miki baji an mokwongo ka an e rally kata simu ema ok ang'eyo simba nigi security nikech samoro bi nyakwali kok ging'iyo gikoni ne jatelo Kitengela ra gima nang'eyo ni ne gin gi rally mano nang'eyo katieko rally wato koro nanene news ni ne gin gi rally maber en mana ni bang'e to ne gichamo tiagas matin tawinjo ni ne en matiagas achiel koro an ka Mombasa tiko nani ne giringo nyaka Nyayo Stadium obagi mathoth ji okona ni stop mokwongo ne Nyayo Stadium kuma ne rugby nitie koro akedi wan kane wan jo ODM kani banwa tiagas kaki bayano to wamake to waduoko ni to kane wacha kanu jo ODM kwanu sedara kaki wacho ni gin jo ODM koro kaka wan jo ODM ku banigo timake tiduoko ne police to mari wenyo ni kobato nyaka Nyayo Stadium koro bago bende jo ODM adier aya mago baro gi kata ngena duogo iri mono mikono ani to ochal nade bedo e chama ikinde ni matuni nitiere in bende samore nene weche mag zoning mi wacho kone mopogore gini eri moro manyalre koso chal nade Dr. Abdul adani irange e okang' machielo kaka ng'ano mantiere oko gima timore kar kae kade bed ni intiere iye kata kaka mantiere oko omi picha machal nade erokamano mokwongo jawinjo nadwa ni ng'e ni an kae di kaka osiep mar ODM nikech an e UDA to UDA sani nigi osiep momako gi ODM omiyo wakete aketa mayot ni kata ka dipo ni owadu moro nindo to ka tungni nitie kowadu to tungni nyalo chopo nyaka iri koro omiyo samoro inyalo neno ka tungni nindo ka nitie kama inyalo chogo ichogo ka nitie kama inyalo geng'o igeng'o ka nitie kama inyalo loso be iloso kaka jachung' gima timore e ODM ka to kaka ing'eyo wan gi Linda Ground gi Linda Wananchi to gina ni gi coin gi mondo gidonj kaka ng'ato time nade ng'ato dware to ok nyal Linda Ground ka onge Wananchi to Wananchi be ok nyal lindo ka gionge gi ground koro en gina jok ma ilindo gima ng'ato be lindo koro gine gimoro achiel nikech king'iyo kata mana kaka koro mwalimu wacho ni ka gimoro romi tiweyo to gini pok oromo Sifuna embo neno mane kae kare emomiyo kata kane ogwethe oko matin wacho ni gini ok awe mae kara mase kedone higni amin to bende kata kwa ng'iyo chien kacha Sifuna ok ochako weche gi kawuono no chao kata ka baba nitie ma kata ka baba ne nitiere to baba luonge to gibedo piny kama ne ji obedo ne to kowuok oko to en emo somo resolution mag mokadhie to chako wacho ni ma wacho go mano wach position mar chama position mara kikutima nade kikupenja mano chama motimo nade chama mantiere omiyo baba ne neno ka nitiere ka diponi nitiere wuok moro ma Sifuna do wuogo to geng'o ni mondo kik Sifuna tim nade wuogi ma gima koran ba kwa jo mantiere sani ni wawek pogo Linda Wananchi gi Linda Ground nikech king'iyo gi to gina the same thing wang'iya yo mondo wang'i ni technique mane ging'i ni technique mane baba tiyo godo mondo maintain jo mapotindo mani kaindi mondo mi chama marwa machon mar ODM ni obed gi mawu mane podingo ko chon Dr. Abdul ochal nade kinde ma iwinjo ka jogo mantiere rumbura mar ODM gima sik kiwacho ni Daktari Oburu Oginga ogai mar ODM asani yes nesumo rieko mathoth ahinya ne Raila Odinga e kinde mane en ogai mar ODM yes to sani owacho ni wuoche Raila duong' ahinya ok onyal rwako korembo oloso wuoche ne kende kama entiere kar kae samoro style mane Raila winjo godo joge depo ni opogore gi sani koso chal nade nikech kae ne ng'ama nyalo gayo Sifuna mowach gima Sifuna wacho e kama chung'i e kama lose koro nopogore ka kod nikech mato wadgi ma toka ni toke ing'eyo e siasa ka gima mitna en ni ng'ata manitie buti nyalo wacho ni gimitimo maber mowuok maberno en ema no contribute to samoro yiro kata jomoko bende nitie mano contribute gimotimo nano gimowuok maberno en owuon kaka Jaduong' Oburu no wacho ni wuoche no to bed pek ne matin odwaro mana temo ni ka bo nyalo tweye owuoth kode matin wuotho kode matin ni endi chuno ni nyaka koro ng'iyo moro ma joge mane en go jok mane baba wene obed ni jogo endo okelo gi wang' achiel mondo ging'i ni to ang'o mo wanyalo loso
kaka team mondo wakik waketh girwa mane baba tunade mane baba weyo baba ne pok kore ka wan gi daro 120 nyaka ne jaduong' wewa kendo wakwan Nyasaye no ketwi ka ber omiyo gire mano loso chak kata obedo ni wan to oko koni to ne en osiepwa kaka jo UDA koro osiepu mane wamako kod niendi wan bende wadwano osiepu wani odhi ang'o odhi mbele mane omin no kata ka His Excellency Dr. William Samoei Ruto kamo bede to chigo wach mane chama wani nikech embe no wa kocha koro miyo dwani mondo chama ni obed maber chama ni obed kamoro achiel mondo chama ni ka gibedo gimoro achiel to wariwre kodgi kinyo chako kalo sirikal erokamano Dr. Maxwell miya wantiere iri kar kae wach mar Sifuna en ruath mano osebede kul ma owinjo ka opong' monego bed ni wuok kose en wuoyi maduong' e dala mano osebedo ma onego bed ni wuok dhi go dala to oleo to ka dipo ni oleo in kaka wuoro onego iriembe e lemo mare kaka wuoyi maduong' e dala kata kok ogole e dala nikech wacho ni ok owuok e ODM ogole mana lemo mar jagoro maduong' mar ODM to mano tiende nang'o e yor siasa kirange kar kae goli e lemo machalo kamacha podi jakanyo podi nyatimo gigi kaka ja ODM podi Sifuna ok en wuoyi maduong' e ODM en kuom nyithindo mang'eny e dala kata kul be nyalo bedo gi ruedhi mang'eny to nitie ruath achiel mapokro tegno moingo maduong' motegno moingo en kuom nyiruedhi manie ku to kata en kuom wuod dala mapod nie dala mapoko go dala ne poko data sani aneno ne gimotimore dala oseromo anene kama adiera makende en ni kolore weche mag siasa en ga interest yani ng'ato neno ni ambe nyaka bed gi kara moro to dwaro mar bedo gi karo seche moko ok inyal dak kendi e buo piny ka nyaka idag gi jowu ng'ato ber maripo gi jowetene dawa moro ne wacho kamano emomiyo kata ka dipo ni Sifuna dwaro kare odwa bedo kare to obeda kare to nyaka obed kong'eyo ni nyaka obed mana gi jomoko nikech dala be kigo mabor ahinya to nyalo dhi e chuny thim to chuny thim kuro ndiegi bige ni nyalo chami ibiro romo go ndiegi ibiro romo gi magwar ibiro romo gi le magalagala koro omiyo aneno ni kadipo ni Sifuna dwaro bedo kare mondo obedre otiegre kabisa moyud gimoro Kenya ka to obeda mos nikech be kata king'iyo gi adier king'iyo Sifuna gi jogo magino gilange go gin joma pod tindo saidi to gin joma tindo saidi to bedo gi ODM kane bende biro medo gi kata mijingo magimoro mara magidwaro sasa king'iyo Sifuna gi babu gin joma dwaro gimoro Nairobi ka yudo tek ka ji opogore mokere Nairobi ka ineno kata kaka Raila notawa en ni mondo mi yud kata kura kuonde moko machalo kaka Embakasi South kocha mi yud kata mana Lang'ata mi yud kata mana Ruaraka kuma koro Kajwang' nitie mara ne okiwache kata Mathare mari tingino opogore matin mari opogore matin mari no ene nyalo yude nyalodia kata kadibo ni onge ODM tekni iwuoyo gi jopiny maber ma wacho dhowani gima nyaka wang'isi ni vijende wa potato bado waro kar gini en ni gibiro dhi maber mbele ka to mana ka ODM en gimoro achiel to mana ka ODM en gimoro achiel seche ma wang ODM osepogore diriyo ODM B to gi ODM A linda nchi linda ground na linda wananchi wadhi bedo gik moko ariyo to bingene gima dwaro to mana achiel dwaro mana mondo wakaw hotel kata wabed gi jogo madwa kaw hotel to wang'u kaw hotel nade ka uru sepogoru mubanyo makoro ji okere ma obanjre makoro ok nyalre da bed ja siasa manyalo wuoyo kod babu Sifuna tikedo gi piny ang'e adiera makende en ni jo ODM no rikni kendo ne girokni kuom puodho oburu bedo jatelo mar ODM kata ka diponi Raila ne poko ik kata apane man to noko timre maber ahinya nonego giwe samoro matin mondo ji otwage makata dipo ng'ane ochung to ji dhi kata National Delegate Conference tigode ng'ato kura koro apani koko tulo mawuok ni ne gineno ni oburu odhi kacha raka kabisa kata ka Raila pok onindo e buru adani makiri kanyo kapok abiro iri mwalimu Peter Orero kod Dr. Abdul Josia ogolo pachgi nyakora moge jwang' wawinja ne pat Josia kotenore kod tungni mantiere ei ODM manyaka sani nyakora moge jwang' paro mathoth ahinya osebedo kae kabiro jo kaunti ma Siaya to wacho nade okinyi ma kauno Steve Biko noloso kod jodak kendo mae e kaka ne giloso. Sifuna ne en jagoro maduong' mar ODM party to nyaka ne gole
sani wan gi tungni mang'eny e ODM. Chal ka gima ODM obarre. Chal gimogo oyawne Sifuna koro. Chal ng'amogo oketo pukwe e pige. Ineno ka jopiny te sani ni mane toke. To gi ODM party bende, jatelo manowenwa maen Dr. Oburu Odinga, pok waneno riwruok moro amora mosekele kind ODM. Nikech ODM sani obarre, ODM chal magin ariyo. Wan gi ODM mar Junior, gi ODM mar Oburu. ODM mar Junior en ODM moterne gi Sifuna. To moro nuterno Oburu. To wakwayo ni Dr. Oburu. Wakwayo ni mondo kaw jo ODM duto mondo riwgi gibed gimoro achiel. Mondo kata ko oyiero cabinet madhi bet kiloso kiyiero gik ma gipogre godo. Gipogre nini. Stronghold ma gipogre sani. Wakiani ODM mane mwalo, ODM mane mwawere. Sani koro ni mana mar linda mwananchi. Linda mwananchi ji ohero kabisa due to if ofight ni wananchi. Otimo gimora mora ni wananchi. To karango another side mar Linda ground, joka kiani they are a bit confused. Nukopo daki wachnwa ni dingadu which tiwe accept ni del odhikamano. Sifuna he was among the pillars mar ODM. To ODM sani podi nigi jopiny kalure gi kaka nyoro manene Kitingela na neno ODM podi is a very very strong party in Kenya. Koro and gima da watch kaka deno. It's high time mondo daktari oluong NDC mondo jodhi election ODM obed kumora achiel. Mane yo madisani ODM dubed united mana kagiluongo NDC gidhi gi yier mondo party odongni vijende manyalo tiyo. Kopsani iwacho nu a youth en a leader makiny. Kirango party mar ODM ergi mosebedo kane chakre matin kiwacho ni kian tie kweth moro mopogre to tie kweth moro madhi koni tie kweth moro madhi koni tie chaka gima tie kweth modong kod opposition to tie kweth modong makao siro sirikal to pod enena ODM achiel. Akwayo kod duol mamuol ahinya jotelo mag ODM adurago gini matut kendo leaders mani ODM mogedo ODM gochunygi duto adurago gini matut mondo unento pogorogni ento akanye to chomo kanye to kik kaw ng'ato makosa ka ng'ato wacho pache to kuwinji ka ng'ato wacho pache to kuwinji nyaka jotelo mondo kaw pache ng'ato ka ng'ato giwe Oburu mos oti nwasebedo ka wan e gine ng'wech sate sani wan ang'ono a broad based government jogi owewa mos waol wan kaka bine nyithinde wa inego seneg modhuro. Nyinga iluongo ni Teresa Tieno, an Migori County. An kadwa wuoyo matine wachno. Wan ok wanyal weyo gima ne baba owenwa. Wan waluwo Gladys Wangageni. Sifuna gino ok odwa winjo wachgi nikech gin gidwa ni wadog e ndara mondo nyithindwa otho kaka nothocha. To wan wadwaro kwe Kenya. Kokolowa gibayo kite ndara noolowa. Sani tinde wan gi kwe. To kwang'iyo kata ndalo mane Uhuru notiyo gi ndalo masani Ruto tiyo. Sani nyithindwa nyalo kata yudo positions mabeyo. Riembo Sifuna onge gima dhi ketho kanyo kech nwasachich kode chon. Wan sani kumwachak wadhi onge wan e sirikal ndani. Chon ema wan mabor gi ndop mogo. Sani wan e but ndop mogo. Ma ng'ato kedwa nodigni. To nobiro chon ke pok ochak go yadh suna sani mariek. Ka ng'ato kawa moketowa komoro, Raila okawo Kenya moriwo kaka nation. Mwabedo kacha kendo wabedo gi kwe. Dang' nwagone Raila erokamano kendo en mos nikech oselal. To nowewa kod ng'at achiel mane ODM odhi oyiero ng'at achiel ma en Oburu Odinga. Wakwayo James Orengo chak wuoth idhi kon Josiaya. Josiaya hinyore. Josiaya orem gi weche mag pi, mag education, dog idhi tine Josiaya.
mondo ikonygi. Edwin Sifuna wang'eyi baba ne siko geng'i ageng'a ka buog rombe igeng'i to sani wachich kodu. Gima timore uriworu gi the former president mak ne chulo osuru sani osechich ni osuru en gima ichulo. Duoguru mondo mi nyino chulo osuru mondo mi wayud ber kaka koro wambe sani Migori County waigere stadium. Mokwongo ni an ja Kenya, ta ja Luo, ta ja Migori, ta ja Gombulu, ta ja ODM. ODM ma antie as a personal ane tok Oburu full tie yen anongi kuma dhiye. Raila nowewa broad based kanye ma wantie na miguu zetu mbili wan kanyo gitiende wariyo. Wach mar ODM kaluwore weche madhi ma Edwin Sifuna aneno ka tugo kodwa paka go yieyo. Danga wach ni tugo kodwa paka go yieyo nikech ing'eyo ni ODM ka ne baba nowewa nokono wani wadhi ni ateru Kanan. To kato ka chopo to an kato ka chopo to un nyako timango nyaku chopi. Baba nosawewa Kanan. Adieri sani king'iyo kata Luo Nyanza ka gik ma waneno ka samoro kel timonwa beyo kabisa. Aniluonga ni Steve Anthony, jadak ma Migori. Mokwongo kabisa Linda inchi agwe ma asoe mtaro. I support Linda ground. Gimome awacho ma ka wang'iyo historia mar ODM Raila ogoro mabor. To kaluwore ni ODM osebedo gi kwe ndalo duto. To tungni ma Sifuna, Babu plus Orengo plus the others kelo e ODM ok wanyal yiego nimar joge gin gi tungni moro ma ok nyal tero wa kamoro. Nyakora moge juang weche gi thoth ahinya winjo kata ndop mogo jok mobede but ndop mogo jok mani kan jok magweyo gik moko bathe mopogore aduogo ka kod ote mabende wuororwa ka achiel kachiel ang'eni waduogo kodgi ka achiel kachiel. Mheshimiwa Peter Orero nitie ote magi ma jo Kibera mooro ote ka nyaka jogo manun goto nokoro ote gi achiel kachiel. Nitiere ote machielo mowuok Eldoret ka ma omedo paro e mar Eldoret wach jo mani Migori mowacho ka nan paro mawuok Migori nyaka koro wabed gi generational change but we should embrace dialogue. Piny loso gi mbaka. Philip Ande wacho ni ero gima ne Raila wacho mano mar intergenerational conclave cha. Intergenerational dialogue koso nen conclave nochopo kama chal nade. Weche gi thoth Nyakora moge juang wakaw yueyo ni gisani masa 6 mar odiochieng' ka oduogo weche pod thoth kantire gi wele studio ka kikidhi mabor. Pause. Kwa life, knowing when to pause inaweza kuwa greatest move yako. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Machini kero nyakura moge juang en moro mara ni podi ikete kar kae chenro ni mara mbako romo tungni ODM ochal nade paro mowuok kaunti ma Migori achako kod mwalimu Peter Orero mheshimiwa inene nade mano mwa Migori gi Siaya paro magigol mane ground ma ulinda jo Migori kada fani en skewed kabisa fani wache linda ground ni donjo negi kabisa kiwijo ni jagoro ni ochal ga buog rombe siki buoge tiduoge moro be owacho ni gin ng'wechologi ni waseringo nyithindwa go gi bunde motho to kapok ne baba otho nowacho ni watim bede broad base government ka nyaka 2027 ani ng'enya rito dala jakom to nokonwa ni wabed ka nyaka 2027 2027 opoko gik kuro gima wadwa ringo ne kocha gi koni ema okwane to bende party wani ema osekonyowa to be momiyo jowa koro chiemo kane waonge sirkal kane pok wadhi e broad base king'iyo budget te chakre mag Kibaki mag Uhuru onge budget mane nyami thurwa mar 1 billion ne osiko me 400 million kata mar ndara kodhi mang'eny to 600 million to 600 be okuogi to sani king'iyo budget wan gi billions mag pesa yudo ni ndara ni oket 5 billion o ka oket 8 billion nyoro na kana ne dala on Saturday adhi ndara moro mane odhi oyaw ma ring road adhi kamoro ni Magina kachomo Marindi ayudo kose yaw tich osechakore lakini gima wacho ni we siasa onge permanent enemies jogi pod gin jo ODM gete pod nitie thuolo mar kawo jogi anan Sifuna osiepna kata wik mokalo cha wuoyo kode siasa en interest ka interest ne inyalo ng'i maber e chama ka to be apani pod obeda be ni en bende dwa dhi go dalane nikech romo manyoro cha to ne ok aneno ka en mag jo ODM lila joma kwar ne dwa bede mang'eny moloyo samoro gi joma New Arsenal tigeni mari gi Arsenal okriwre kaka mano koro majano riwruok ne neno joma kwar jo Jubilee na neno kacha mang'eny jo DCP na neno mang'eny jo ODM ne nitie to jo moko mabe bagni e kanyo nyalo bedo mane riwruok makelo ne ODM wich bar kaka ne ka jok moko gi DAP be nitie koro ma ok kelno wich bar kaka ODM tiene ni macha chalo ni en united opposition koro ok en function mar ODM then faction mar ODM to ne Sifuna kawo jowa kako sotsi gini mago jok mani bang'e to giwuothogo to waneno ni magi jo ODM adieri mane yeka to sani ka koro waneno mana Pauline Njoroge mama moro manowito wa mach warito ni miyo watelo to kare telo sedhi to wakia uchako ukete ka wadhi AU ni ene mawuotho gi jakom mabago ting'o wuoche orwako mabor ma kiwuoni gini waseyudo to kare otero wa mach koro samo wachako neno jogi to pachwa dhi mabor ahinya kaka oganda luo pachu chopo kanyo pachwa dhi mabor ni magi jok ma ok dwa ne joluo ber moro amora e piny ka
Omenya kwa gini ODM wani. Kajo kanyalo bedo duogo to giduga duoga. Wan onge shida. To NDC bi oseluong beleka. March 27th. Majo madwa dhi e position gi adhiya to gikwa delegates. Ko yiere kaka Sifuna, an ko yiere ta support nikech en katibu. Onge gibabro mona support. An menena ni aja party kata lemo man go maonge. Ta support party 120%. E wacho ne ko yiere, dong ne mu yiero. Ibo yiero Sifuna. Osiepi mas. Ko kwaya kura, ko biro mo kwaya to dongane ne ka odwana ka bolo ne luore gi ngamo chung. Ji osechako kwa kura sani? Poko kwaya anonge ngamo. Ji osechako? Apodi. Ini dwara ngoyo dia. An kama antie Roma, anan MP Makibra. Onge gima adwa mana support party. Koro gima wacho ni ok wadwa ni jomoko wuok ei party to goye oko. Ka gidwaro to giwuo main structure ka. Structure mar party nitie wan gi from sub county to central committee, NEC, governing council. Ka in gi idea, okikel no ai party ka mondo ji wuto ji odhi mbele. Omiyo tungni mang'eny gi bagni mang'eny tikao jomoko mok jo party. To machalo opposition to bende pode in ei party ka. Ase wacho ni you cannot have your cake and eat it. Make kanyo angena ngi bika mo dikono mathoth nyama ntiere daktari antiere karaka e wacho ni kaka osiepo ODM. Yes. Gima timre ODM ni mori. Now gima timre ODM ok nyar mora nikech ing'eyo no osiep momako gi ODM en osiep mar total. To bomi Kibaji ni udhi twak gi duond bura moro moko riwre ma samoro nyalo miu. Kibaji an go maduong' ahinya be momiyo ayie biro studio kain. Mondo awach Kibaji. En mane? Kibaji mane tiere mokwongo en ni sama koro wan tiere ni. Adipo ni ODM dhi kaka dini. Samoro kata mana NDC nok dhi bedo, samoro kata twak modhi bedo kod yok dhi bedo. Nang'o jogi ero kot. Inya ket gi nie kot, joka tima timbe gi. Makata winjruok mane wasemiyo His Excellency Dr. William Samoei Ruto ni gidhi gibed piny go buru mondo gitiek no weche gendi mondo wang'i kaka dhi mbele. Ka koro gik tila 12 tiwacho ni gigo timo nade? Gigi dhi e kot, gigo yware kot ka saa ema dhi. Joma gi moero kot. ODM koso uni UDA. One we are set. UDA is set. Ose donjo no kinde mokalo ni kata nitie buche moko mantie doho mobedo sponsored mana gi jo UDA mar mondo mi odwok chien gigi. Mago to ji wacha ko kuno wan ing'eyo kama koro wantiere ni king'iyo kata His Excellency Dr. William Samoei Ruto. One dwaro mare mar tutam. To kendo dwaro the numbers. Omiyo ok onyalo wacho ni ODM oriemb Sifuna, kar chako nyiso Sifuna ni Sifuna dhi e court, kar chako nyiso jokot tam makuru gini kaka makore no. En ni ng'ato ka ng'ato manyo yore modhi konyore godo. Omiyo an gima ng'eyo ni chama mar ODM kano oseyie ni gimiyo watu tam. To joma miyo watu tam gi ne niel tie oburu dinga ka. Adoro mani Sifuna mondo duok kaendi mondo numbers gi kaka ging'eny no gikelo kaka numbers ng'eny to giket no agula achiel wala osgolo tich wadhi go mbele. Erokamano. Wakili. Cleophas, an kama bedi ni an gi Kibaji maduong' kabisa. Kiti penjo wach mar Kibaji. Kibaji man go en man. Ka ji dhi e lweny to riwruok no en gima duong' kabisa. Ke seche muri uruno e ka unyalo neno wasigu kabiro to ng'ato pondo koni to ng'ato luoro gi kocha to ng'ama bato bayo joma nego kumba be nego kumba. Mano en joluo ne wacho ga ni king'iyo ka ji ng'eny ka ni kamoro achiel en mijing'o. Nikech adiera makende en ni nyuol be nokonyo mboga. Ka wang'eny e kwa nyalo thigo wadhaw gi wasigu. To an aneno ni jok matindo makoro nyiedhore koni gi kocha cha magi joma ijgi lach. Gidwaro mana kargi, gidwaro mana margi kend gigi wegi. Nikech gimiyo koro Sifuna chung samoro neno ni Senate ma Nairobi ni koro samoro yie tek, koro dwaro kamoro mopogore. To gima nyaka ging'e joma pod tindo madwaro kargi ni ich lach nonego kal tako, ok bi konyogi. Ich lach nonego kal tako. Adiera magen en ni joluo wasebedo ka wan tesre gi sirikal kuom higni mang'eny, higni modhuro. To sa Nyasaye no otimore makoro Nyasaye koro Raila chal ka gima bedo noneno gi pache matut. Ka koro anto koro ndalo na dhi ka koro rumo. Tadwa we jowa gi nang'o. Oweu kamoro. To kama oweu no. Kijende moko onjiri moko matino tindo mane gi ich lach koro chikore nyiedhore to giduo pi. To seche ma wang' osedu pi to pi to ne Raila oseweno pi maler munyalo mundo. To jomoko duwe, giduwe mene nikech gidwaro ang'o?
kargi. Emomiyo adwa na wuog Ogai Oburu Oginga Odinga. Obedi e piny, onyon tiende magi joma wacho ni cracking the whip. Onyon tiende nikech ODM kopogore nyadi par nyadi boro, Kenya di. To ok wabi dhawo gi wasigu. Kendo wasigu biro lowa, kendo biro gowa, wadog mana kuma ne Jaramogi Oweyo wacha. To mae sa, wan gi siasa ka gimidwaro maduong' en gang'o, en power, en telo. Kise kao telo, koka inyalo distribute resources, koka inyalo pogo jo ulemo. Kata telo ne wacho ni dhiang' ye lach, we uwa kungo dhiang' piny monde. Kise yang'o dhiang' koka ipogo dhiang'. Ok unyal chako laru kendu, to kata dheno pog ng'ato keto tol e ng'ute. Kamano. En wach mangima ahinya madani gi kanyo wawinja ne duonda jaod bura mano ma Nyaribari Chache mano Zahir Jihanda kachiel kodaka duol machielo mar Oburu Oginga adani gibia back to back kaka gibiro no kwa tieko mar Zahir to orang mar Oburu ko wacho ni lemoni ok wadwa bang'e lemoni koro wadwaro wawinja dichiel kae to bang'e awinja ne pach Mwalimu Peter Oreroka. I wanted to just make some brief comments in regards to echoing and supporting what His Excellency the Deputy President mentioned, is that we welcomed our friends from ODM under the broad-based arrangement, which is absolutely working very well for the whole country. And I can tell you the ODM cabinet secretaries are doing a very good job. But one thing that must be very clear is that the position of the presidency, which is the president, His Excellency William Ruto's position, and the deputy president's position is not vacant. We can talk, we can negotiate on any other thing, but not the presidency. The other seats, we are welcoming ODM and many other parties to come and talk to us as UDA. But position ya rais na naibu wa rais haiwezekani. And ODM must know that when we mean broad-based, it means the candidate, the presidential candidate for the broad-based government is His Excellency William Ruto. And the position and the broad-based deputy president candidate is the Honorable His Excellency Professor Kithure Kindiki. Because we are a team and those are our candidates for both broad-based. Lakini mtu kufikiria ati they are going to come and bring a candidate. Haiwezekani. The government is big. We can always discuss on how to work together. That's what I wanted to. We are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. We are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake. And we are telling you, His Excellency, if you want your government to succeed, if you want your second term, look at the women. Women are 28 million voters. As we go for negotiation, me as a woman with my fellow 28 women, we are saying Deputy President must, shall, will, inshallah, be a woman from ODM. Na wale wanaona ODM lazima tubaki kwa mapambano. Sisi tupambane, wengine wakule. Sisi tupambane, wengine waingie serikali. Tuendelee kupambana ama tutafute njia ya kuingia kwa serikali. Tumtume party leader wetu Oburu Oginga katika mazungumzo na watu ambao wamekomaa akili kama our chair Gladys Wanga. Mheshimiwa Mwalimu Peter Oreroka, ochalnade rombe gini chopete ntia chiel mano timore Siaya Kisumu, mano timore Kwale, komne dware to ok dware
Zahir Bisijo gimoso watoka chaja ubura wadu uchomro choma kod team mar Dr. Abdul Gineter tukore yige mudwaro nikech sani chaka gima ublo cold wache bedo mandem nyasaye bodagi you are either hot or cold uchung kanye kamuntiere karakae kata kaka chama koso podu medo mana manyo wach ka kuom jopiny ma Italy wasewacho ni siasa kanitie self interest mokwongo wach ma daktari Oginga nowacho Kisumu apani kawan gi dakteche moluora ka jo mariek ahinya oburu ne ok dwa ka in gi wendo ok inyal chuo wang' wendo gi kudho nikech ne en dalawa lakini duogo winjo ka wacho ni wan wadhi negotiate fair share mano tiende ni wan kaka jo ODM wadhi negotiate ne jowa fair share to ne ok odwa keto deputy president ka koro limo wadala ni komi ni emwada dwaro tiene no chuo wang' gi kudho koro mane gima no wacho kache to nyaka wabed gi open mind kidhi negotiation nyaka ung'e ni to gima wadhi yudo gi be jothuru wadhi yie kodgi samoro unya negotiate moyud deputy president to tamwe sirikal mamoko gi tema kata koro chiemo bedne onge dero mano miwa mar finance ni samori konia ko mabe wa mau moko mane wanocha osegol wan interior ka ogolwa kodi ng'enyi kudhi ubedo nyaka ng'eni ang'o madhi konyo jothurwa moloyo position koso en gik mawuok e bwo mesa maluar ka en position mar ng'at achiel to gimo konyowa gonge to ere tiende kawe nyaka wakaw lemo madhi miyo jowa winjo maber kaka ineno jo Migori wuoyo ka kik wadhi adhiya ni wan wadwaro position josiasa ni mae manyaka yudi to dhi mana konya to ok kony jopiny wan kaka josiasa koro nyaka wang'i lemo madhi konyo jopiny agulu moket wacha nyaka wadhi wawach ni ma koro marwa kikumawa giteronwa go gik moko e piny kacha ji omed konyore ji omed winjo maber wadonjo e sirikal koro magi gik maketo mbele jomagi mawinjo maber Mwalimu in e ground jomagi mawinjo maber musewinjo ka madhi nyime ma lemo mar bedo gi agulu mar omenda ni mako kata machiegni go ahinya manyalo koni kaniero aro yud lemo mara jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pacho ka ngima wani kare an ing'eni ma wach mujego ing'eni ngima kidwa loko ngima kata mar dhano gimichako go piny ka en infrastructure kiloso infrastructure maber mane kaka koro ohala matindo tindo medo dhi mbele to ok inyal loko ngima bedi chiel wang'iyo nolokore step by step an kora wuoyo nyaka wadonje broad based week mokalo nandiko ne Rirek magidwoka Kibra kod maonge stima nyocha giseketo na apaya maduong' mar Kibra to ma timore mane nikech koro sirikal ni ng'iyowa gi wang' maber stima go dio kobiro kuo ma ne timore go do medo dhi nyime to kendo nikech wane ye kandara mano yawna ma koro ber Kibra en nikech wane broad based koro ok ni en gik mayudo kaka jasiasa na winjo maber en gik ma jopiny yudo ni winjo maber I hope ni ka gik 2027 gik mano wachnwa ndere moko midhi los kocha ni ring road girika wagombo ni mondo losgi mondo wanene ka be ginyalo kelo impact ma ji nyalo ene jopiny kamano koro mage gik mwang'iyo ok ni en ni nyaka ami pesa cham kawuono niko ka japiny winjo maber giboko rintie kriko da choth ni gima kinyakia kinywakia makinyalo bet nyasaye mane kaka giwache mane kaka giwache to nyaka wabed gi gimoro ni gik motim ne jopiny madhi konyo gi yudo ngima maber sani to gi sama biro erokamano ahinya Dr. Abdul antiere kar kae jatend piny Kenya William Ruto e sirkande jogo mantiere riwruok mar UDA osebedo ka kono jo ODM ni kikubika gi masharti kikubika gi ultimatums no da wacho ni ero wadwa lemo ni osewache kata yore mopogore mathoth ahinya mano mantie kata mokwongo kikoni kanyo ni udwaro deputy president mamiyo ero koro oburu ne dware to koro chak idware gi ODM ka ok dware to koro sani dware pogruok gi duto
gichom jatend piny yo machal nade kinde ma ODM wacho ni wadhi bedo ka gi twak ten twak mar Riema Oburu nyoro ka loso owacho ni nyaka tim mar Hassan Joho ma Mombasa mane gibedo ka gikedo na ahinya giwacho ni nyaka bed kar kachiel kachiel kik wegi oko. An mokwongo gima danga anyis jo ODM en ni gikwong gilos odgi nikech odni ema kolose motegno to gibiro table mane wasemiyo gi His Excellency William Ruto mondo negotiate go Buru ka gin gi strength to kaka en sani endi ka ok mano timore to anyisi chien ka chane ni kata mana wechegi nyalo gajore moko ni e court to moko ni kanye makumwa dhi otimnade makumwa dhi onge. One of the most important things manche wayudo achiel an kaka achiel kum jogo mano the State House aspirants forum, part of that meeting ne His Excellency Dr. William Samoei Ruto now passed a vote of confidence in his deputy. But this time round, deputy emane tayo gik moko ma kanyendo mo wacho ne ngat wani otimonade orom. In fact kata wan joma ne bedo gi doubt in his performance from that day ne wachako yiro ni ngani dikare is no joke and fire kako wacho no ni en fire omiyo onge vacancy kaka iwinjo wachande ni the presidency is a package any president gi deputy mare bia iwach weche gimi wacho gi endi to mora mibiro wacho wany biro ng'iyo kamikete to ma package ni en existing up to 2030 2032 gik mang'eny mwabiro keto gi wabiro miyo gi kama gidwaro kendo gima mora ahinya kata mwasimu ka wacho ni dongruok osebiro e piny ka sama dongruok osebiro e piny ka ni dongruok ja piny nene omiyo samoro gik mwawacho ni linda ground linda inchi ayege opio ndai kanche wacho chien kacha ni His Excellency jo piny osekuongo nwa iri wan pod wayware chien kada kech pod watimo nade walawre omiyo we need to move with speed ni neno kata Kisumo the other week ka president of the Kisumo ma jo linda ground go timo nade onge ni neno that mammoth crowd manyiso ni ande ja piny osechako ng'iyo president gi wang' mamuol omiyo na kwayo gi akwaya ni mondo mi giyud gik ma gidwa kwayo mang'eny go gilos od gi obed makare to ka ok gilos od gi obed makare to en ni obiro bede kaburi akisahau iwacho ni mano Kiswahili kubwa mwa Homabay karachuoyo en kaburi ya sahau kamitie katika wakili Dr. Maxwell Miawa iwinjo gima Zahir owacho kata koten record mokwongo lemo ni mar jalup jatend piny Kenya en gino mang'iyo gi wenge mathoth ahinya ODM obed kod achiel kuom gigo magidhi twake koso gidabo gik mamoko koten record karka to twak nyalo tore ka ng'a timre nikech wacho ni siasa odiochieng' achiel odiochieng' mabor nyalo lokre yamo nyalo lokre mkoro yamo nyalo ringa taro sasa siasa mana kaka mwalimu wacho en ni siasa nyaka dhie to kidhie siasa nyaka bed gi dwachi moro to dwaro sana mar chama mar ODM nyalo bedo ni mondo to jopiny to dwa konyo nade kuom higni mang'eny mwasebedo ka waonge sirikal ni kwa donjo ka twadhi riano emomiyo kineno tulo madhi mbele kali nitie jomoko madwa ni mondo wakuny burwa nitie lemoro ma en okunyo bure to en odhi kunyo kata en odhi romo ka okunyo to nitie jomoko be oketo siro dwani oket siro motegno mondo ot ochung' motegno nikech ot kochung' motegno ka nyithindo nyalo nindo to bende kodh ok nyalo go iye odno ODM nyaka bed gi kar tiendgi mag nyono kendo gima gidwaro onyalo bedo ni sirikal wadhi wapogo barwa bar mana kaka Ruto notime go Uhuru cha ne gipogo sirikal barwa bar to deputy bende gin go kata ginyalo wacho ni an ok wadwa deputy no nikech seche moko bende wadwa ni mondo waser kura makocha mano wanyalo weni to imiyo walemo marom nade ambana ni mano ODM ni kare kabisa nikech nyaka gibedi gimoro ma gidwaro Buru nche nigi welo koro nyaka wendo yen ng'ama wuondo wang'e wendo igeng'o to kiwuondo wendo ma gimi wuondo wero ne ma ji okawo ma ji owacho adiero ne singo nwa mae ka in gi mor to koro ginero tore lweti kendo wacho ne dhoga okier to koro ng'wona uro inyalo wacho dhogi okier nikech inyalo promise wendo gimoro be koseloko ng'inde inyalo go nikech gima lich en ni nyithindi midage od kandi dwa chama ng'o dang' ok ited ne wendo gweno te to wi nyithindo we ka chama lot nyithindo be nyaka chame kata kado moro rech moro mabit ber gima nyalo wacho maduong' en niya kwa ng'iyo adiera an gina ahero wacho history higa mar 97 ka koro Moi ji dok e yiero to neno ni
jogi to dhi tera marach nikech ne nitiere conversation moko Raila ne temo Kibaki ne temo ga ngilo be ka to Moi ne jogi dhi yomba mano otiyo matek moyenjwa ni jogi nokoriwore kochopo higa mar April 2001 koro Moi wuok e telo to Raila neno gimoro achiel ni yawa ng'ani to pod pek ng'ani nyalo yombo oyudo ka ngilo gi Kibaki to gi Ford Kenya Wamalwa ne giwuoyo kanyo giwuoyo kuom higni mang'eny to ka koro chopo dakika mogik ma koro Raila neno ni Moi oseluoke mose liele nyaka giwembe giringo to ma onyiso joga ni gini to nyaka wariwre ariyo luoko no chako chon luoko no chako chon kan neno kaka Moi ne timo Moi ne nigi ng'ate ogolo Uhuru kuma ogole mabe kuma nogole wanwa kia Uhuru ne ng'ama nong'e mene onge kata nogole Chaweri e chunchudh ma Chaweri mo luoke mo ngiso Mark Tomo step aside mo bedo nominated mo miye candidate ma kore kete deputy one of the first vice chairs ma KANU ona nena ke Moi ne dwaro mondo KANU obed motegno emo mi awacho ni joma king'iyo gima mon ma joma no wuoyo Migori gi joma wuoyo mabe Kisumu ng'ato wuoyo ka mama moro wuoyo kata gima ywaka ni jothuro wan ywako ulwa joluombe ywako oseolwa kuom higni mang'eny nikech sasa ma idwa los sirikal to wan wabalo kendo wakere mel to seche wakere mel wasigu kalo me gidwa kama to donjo ka sirikal kata cha to unu dong mana kama ne owe higni 69 cha emo mi aneno ni sani oburu nyako bedo mamutegno sangwenya machung maritore sa odil mana kod gi sani nikech be king'iyo gin kijeni matindo to gin mana joma Nairobi ka inyalo deal kod gi sani to bende achiel mano wacho mogik iluongo wabuga ni sangwenya gin jogo sangwenya ke manie pach gin jogo mapod inyalo rito moko be moko gin mbas nyithindi ng'ama oneno ni kaka yamo ringe ODM opogore kaka yamo odwano ringe olose chap otim gima ne Raila Amolo Odinga otimo higa mar 1996 koseneno ni Ford Kenya ka oonge gi future noringo moloso mare mochung' modhi moyom kik wawuondre ni neno jopiny oheri ni indhi ibedo gi rally Kitengela kidwa ni mondo ji ng'e ni jopiny oheri adier ng'ato resign senator ma Nairobi chako chung' kendo ng'ato resign mbunge ne kama Odinga chako chung' kendo mon wang'e ni jopiny oheri gi adier gi jopiny to oheri to nyalo yiri kamoro amora ang'o mi ODM ne magidwa ni gikethi sami dwa lok mana sirikal to gima ji dwaro tele mana chiel wadwaro mana power and resources odog ni jopinywa erokamano ahinya Dr. Maxwell Miao wakili lakini pod aduoko ka weche pod thoth mheshimiwa Peter Leropontiere kar mwalimu kaachiel koda ka Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo pod wan ge studio iwacho ni gigi duto nyakwara moge jwang gima jadwaro en power nyakwara moge jwang power ni kionge go gik mathoth timre power ni kionge kata nyoro di lwar Kitengela en sa auchiel gi nus aka uyo masana duoko kod mathoth ma watieko godo twak mar chal mar Kenya ka warango tungni e ODM kikidhi mabor Chakre Dona Mlulwe nyaka enderni mag boma maduong' pesa ka pesa nigi sigande kae en kardak mar joloko hala growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore gima nyaka kuongi ng'i en location kamidwa kete dukano wapuonji timo ohala okang' kokang' kaka ilose kaka ipidhe modongi nyaka kaka irite mondo odagi siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera atemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno kik bai machiegni nyakoro manga jwang'e chenro mar ngoma owake wuok tich akelo ni mix bokwe e kaito tich ariyo rege owake yani tunaongea na Majar Rastafara alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka gi wasanii
Tichang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magojong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ichlachok duong dot, obiro donjo tokao. Nyaka sani podi nikia gimora mora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo nuanjo kod gi nyako, mano konyiso nuan waongero tiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chieng'. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Kweth maketo piny owacho tesre oseobila kuom siko rocho rombegi gi iro malungo wang' kinde ka kinde. Ibiro jiw mondo ti kod lony manyasani kod kothe machiek mapiyo kendo manyalo muomo oro e jiwo keyo pacho ka. Jopiny manyatike ywak ni mwandu moedore e gwengego konyo mana jok mawuok oko ka gidwa ni piny owacho keto kenge mag miyo gi thuolo mokwongo e neno ber mag mwandugo. Erokamano ahinya, wantiere kaunti ma Mombasa kumodichi makawuono ni adwani bende wawinja ne pach jodak e kaunti ni kotenore kod siasa mag ODM. Owuone gi moko kuom gi kaendi machiegni. Acha gi nyingi. Erokamano ahinya kwa an giluonga ni Dan Omuya, awuod Raila Odinga, giluonga ni son of Raila. Erokamano, amor ni kech aneno ka Joramogi luowa mondo ging'e adiera kuom oganda luo. Adwa na wuoyo e wach mar ODM Mombasa kae, to ODM Kenya mangima. Raila Odinga kanyocha tho, nyocha waneno ka Raila olwar piny, to Raila chalo ng'owo kolwar piny, yath maduong' kolwar piny to winy nyaka chandre ka wanyocha gipiye. Ne waneno gini kuom Jaramogi kanotho ne en gi Ford, moweyo Wamalwa kijana. To ne waneno kokawo chando Wamalwa kijana sana, mane winjruok ne onge. Raila nowuok modhi chako party mare mar ODM. Raila nokelo ganda luo karachiel. Nokawo Raila Odinga higni 2. Makata jaduong' owadwa babawa Oburu Odinga dhi kawe ndalo mathoth mondo oriw ganda luo to oriw ganda jo Kenya mag ODM. To kech wang'eyo no ODM en jo Kenya, to jo Kenya gin ODM. ODM en party maduong'. To gima nyalo wacho mondo adhi kadhi ng'wech ahinya ni ODM nitie kae to dak, ODM ok dhi kamoro. En mana koso winjruok matin. Nikech wang'eyo ni wuon dala kotho, nyithindo nyaka chandre. Nyithindo nyaka chandre, to walamo mondo nyithindo obed mos, mondo jodongo gi onyisgi yo ma gidhigo. Kech kita kwaneno nyocha kanene joneko bedo piny, momiyo Oburu gini. Ne waneno ka jagoro marwa maduong' Edwin Sifuna. Jok manene miyo Oburu list, barua misomo, kane gimiye Mombasa ka. Kane joneko luongo Oburu ma Nairobi, Sifuna ema nobiro go Oburu mbele makiluwo kuku mos maber. To waneno ka Sifuna ema koro nego beno wacha waluwo. Ndo penjo ja owadwa, ang'o motimore ma ine menini chako gini titieko gini, sindano go igi kanyo, chuo igi kanye, katiyo ka wacho mana no ODM bedur mos. Kwaye no oriwore kod ng'ane no Orengo kod Anyang' Nyong'o, mago thuondi madongo mani ODM mondo gibedi gimoro achiel, kod Gladys Wanga mama no chia Lady Jakom mane Raila owenwago, mondo gilos weche maber wane kaka weche biro thi. To kika giwinj weche mag Uhuru Kenyatta mano president mano osebede, to nowacho ni adhi miyo Raila loch, to loch notame miyo Raila. Sani koro ofel Raila, koro odwa tungo, koro jango jo ODM kik wayie. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi mago mana pach moko kuom jodak e kaunti ni ma Mombasa
kata manyiso wa pachgi ewi weche mag siasa to chutho mago motenore kod duond bura mar ODM. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Na leo hii tunapoangazia masuala ya chama cha ODM na mizozo inayoendelea ya uongozi katika chama hicho hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tuungana na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ili nao watueleze, je, kule kuondolewa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM kutakuwa na athari gani kwa chama hicho? Sisi tunajua kwamba kuna mrengo ya viongozi na kuna mrengo ya wanachama. Ukiangalia mrengo ambayo inaongozwa na kinara wa ODM Oburu Odinga, na hata sisi wananchi hatujajua mwelekeo ni mpangilio gani walitumia kumchagua kama kinara wa ODM. So mimi kimani yangu kwamba naona hii mrengo iko miwili, kuna mrengo ya viongozi na mrengo ya wanachama. Na mrengo ya wanachama imeenda na Sifuna. So sioni kama ODM inaelekea mahali. Naona vijana watafika mahali wataelewana na watatengeneza mrengo yao ambayo ni ODM asili na ambayo itakuja kutetemesha siasa ya Kenya hapa mbeleni. Kwa maoni yangu ningesema ya kwamba Edwin Sifuna aking'olewa, Edwin ni mwana youth. Kwa hivyo na wana youth wote wameng'olewa katika ODM. Kwa hivyo hii kazi wanafanya ni kazi ya bure kabisa. Edwin Sifuna papa alimwacha kwa hii kiti na ako na nguvu. Na vijana wote wako nyuma ya Edwin Sifuna. Kwa hivyo wakimng'oa ODM imeisha. Haitarudi tena. Lakini hata wamng'oe wasimng'oe. Sasa mimi kama Mkenya, kama mwanachama wa ODM, hata mimi nitaama huko mara moja. Kwa hivyo sitakubali kukaa huko. Chama cha ODM vile Raila alikufa na ni kama chama ya ODM pia, wasipoweka nyumba yao kwa hali nzuri, ODM nao itagawanyika. Ukiangalia party leader ni 80 years old. 80 years old wanabishana na youths ambao ni akina Sifuna, akina Babu Owino, akina Ososi na hawa akina Caleb Amisi. ODM wacha wake nyumba yao in order. Akina Sifuna ndio future ya ODM. Wengine wazee ni kama watatoka. Na tumeona mawaziri ambao hawafai kufanya siasa, wale ambao walichaguliwa kutoka mlengo wa ODM wanapiga siasa. Sasa unashangaa hii nchi inaelekea wapi? Wakati mawaziri wanapiga siasa za ODM. ODM saa hii wacha waeke nyumba yao in order na future iko katika akina Sifuna. Hawa ndio wale tribalists na tumesema sisi ndio Sifuna. Na mahaoni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, wengi wakisema kwamba kuondolewa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM kutakuwa na athari kubwa katika chama hicho kuelekea mbele. Kiripoti runinga ya Ramogi kutoka kaunti hii ya Nyamira. Langu jina ni Duncan Bundi. Duncan Bundi erokamana yenya kachel koda kajoja oko kowuok kaunti mano ma Mombasa. En kinde mwada tieke twak makamae kawaranga kachel. Mwalimu Peter Orero inene yo machal nade moko wijo pat jodak ma Mombasa kachel koda kamano ma Nyamira giwacho kata kacha ni golo ODM, golo Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar ODM. Gini wacho ni gole ODM. Onge ng'ama osegolo duond bura mar ODM, ogole mane lemo mar jagoro maduong'. E kinde weche mamoko mapon tiere karkae. Machielo mabende antiere karkae ma onego bedni wawacho mana kwa chako koro twak mar ariyo ni nitiere ote modonjo karkae. Ni penjna Mwalimu Orero ni counties mapoko timo yiero ka gidhi bedo represented nade e NDC. Machielo nitiere karkae ni japuonj jomane nigi lewni mar okwarka, jok mantiere Kitengela nyoro ne pod winjo mit mar Valentines. Aka duogi moko ka motieko achiel kachiel moshimiwa tie mathoth chal mar ODM kama nitiere gi chung' mano mar chama ewi Edwin Sifuna. Wach ni nitiere jagoro maduong' mar chama, en jagoro maduong' mar chama mantiere do mana kaka party leader no wache kan nitiere kanisa odiochieng' manyoro. Mokwongo wawacho ni nitie counties mane pok yiero timore, kata Nairobi kapo kwa timo yiero. To na winjo kaja kompati wacho ni kapok jodhi NDC counties gite nyaka timo yiero. Makata county mare Homa Bay nicha pok timo yiero, to last week ne gitimo yiero nyaka county mane jogo te mano yier osebedo kanyo. Kora paro ni nyaka gibed gi mpango ma county te nyaka tim yiero
onge county mawinjo bede ni tarik 27 yudo ni pok yiero bede nikech magi jok madhi bedo delegates. To by the time mane jakom tho, no jakom nosepango ni yiero nyaka tim nikech yiero ni ema keto party revive party. Koro jakom nowe ka yiero segike counties karibu te. Ne nitie mana complaints, sporadic complaints achiel kod mamoko. Koro kana yain geje jakom mar party nyoro no owacho ni yiero nyaka timre kuondego. Kendo jogi ema koro dhi yiero jok madongo kendo dhi confirm. Ing'enyi kata Sifuna mokwongo no yiere gi jonek kapok no oyiere ADC. From 2018 oserve kapok odhi NDC nyaka 2022. Omiyo gini en gima normal a party a ka gik matimore. Koro history repeats itself. To wane wakwayo ni jogo manie mrengo moro ni giyie mondo ji odhi orome NDC, jok madwaro no bede positions go odhi ochung. Naneno kama sio baba ni babu no bi ochung kodwaro bedo party leader gi delegates. Sifuna bi kodwaro secretary general obi ochung ka delegates omiyogi. Wan kaka jo ODM magi leaders mwadhi yiero. Kantiere luoro mheshimiwa ni ponono gin lemo ma osepogi kakilieko. Lemo monego beni idhilano kaka koro an sani. Okanya wacho ni osepogna lemo ni an wabunge. Adhi ir jopiny madhi yiera. Omiyo party structure ka bede ng'at mabiro delegates ema nyaka yier. Ipogi nade to delegates biro NDC. Kata no kanya yeni pogo ne ji lemo. Jokoti maro tenge okwadhe neno. No. Kot maro the black men in black. Kaka marido. Mana ka ine mibire mana no ke marino chalo black. Aboro kora cheka biro karga. Ngena na biro ire mar mondo mi karatete agi thuolo ni pan. Warango weche mag ODM kaka wasebedo kwa ng'iyo chien kacha. Poda dok mane wach na ma chako godo ni ODM ging'i odgi mondo gilos odgi ni endi obed gimoro achiel. To nikech king'iyo koni ni ng'amuye wuok ka onge. Ng'amuye wene wadgi timo nade onge. Now ka yuarruok ne dhi kako dhi ni endi to onyalo ketho nwa wan kaka koro wan jomusiepegi mane waseng'iyo kaka wadhi. Mar ariyo en ni ODM nigi demands moko magiwacho koni ne japiny dala kujo kaka koro kama wae karachuonjwa. Gima duong' moloyo lemo midhi pog malo kaendi en dongruok. En dongruok mane madhi biro no ka wariwore gi ODM. To en dongruok mane ma sirikal His Excellency Dr. William Samoei Ruto dhi miyo japiny. Dongruok ni endi ema miyo sani koro japiny chako loko pache. Ma wache kaka piny chien kucho ni okapu mar William Ruto dhi pong' dide kamara kore ka aywara goro mochak pong'. Nikech gig mosetimo ne jopiny kaka luwore kama. Omiyo joma chama mamoko mar ODM gibedo kanyakla gilos wach odgi no bed makare mondo mi negotiation mane wasechiwo nafas marwa ni wan wasechungo wuodwa His Excellency Dr. William Samoei Ruto no dio negotiate on our behalf. Gimbende gilewa line no maber mondo mi gini endi odhi otimre mondo kiny wabede sirikal gimora nyoa sirikal achiel mar broad base waniendi kwa lowo yor mar coalition kama ne baba wewa. Ing'eyo en ni baba notemo gi yore duto te mondo mi obede sirikal kata mondo mi oriwre gi sirikal. Ineno ko riwre gi Moi ne ok odhi maber, oriwre gi Kibaki ne ok odhi maber, oriwre gi Kenyatta ne ok odhi maber. Nyaka na Dr. William Samoei Ruto ne thurwa piny lokore ma king'iyo kuonde moae ka wuoyo kata mane karachuonjwa iyudo ka weche mag stima gi koro dwa chako donjo kanyo maber, weche mag barabara mano osechung' donjore, weche mag administrative units gi mag DC chief ka ng'ogi nigi medore, gik moko dhinwa maber. Omiyo ang'e ni kwa dhi maber gi sirikal ma wantiere go ni gima luoro go joyudie ni dhog gi piago onge dhok mopiag ka awacho gima nie ground maneno an awacho gima neno kata koro karachuonyo karachuonyo neno gik mawacho gi maka kariambo negi to gibiro nena kiny gipenja matok ja karachuonyo to nikech adaka mano ko wach marimo gi nitie ote moro kama ngasomo katiyo rot ne an sawa kane ni mara to sawa iwacha kamae ma an mai kawuok Mabe yes twak ber wan gi CS mar omenda John Mbadi to kata gima osekelo Mabe ka onge broad base ni konyo mana jotelo go nyeri pradek awuok kata dhiro akili miyo ka ing'eyo sama koro wantiere kane ne wan gi sirikal matiyo gi jok mane tiyo mbele ka sama ne wakelo John Mbadi ni endi
oseketnwa pesa e budget mar gik monego bed ni timo mi winjo kata ka orero confirm ni ring roads gi pesa gi osekete ang'owa e budget weche mag stima gi pesa gi osekete e budget ok gin gibitimo ni tap to donjo mae ni timore mana nikech atande ni kacha e budget committee to chwalo ne mbadi to mbadi kete pesa kanyo to pesa timo nade pesa biro beduru mana mos gigi dhi matiekre ma sani onge project mora mora kata chiel mane sirikal ochako madhi chung erokamano mane wacho ni e power mawadwaro mane power midwaro wakili miya wantiere rika to wach mari mogik sadhi kaka rumo to mar twak UDA dhi twak gi ODM momakore kosumo pogore to gichopo kama chal nade mane mobed wach mari mogik bende kawacho wejare e kit ngima dhano kata sana king'iyo kit ngima mar Raila Amolo Odinga Raila Nyasaye koro nyosekare en ni sani wan gi ndalo 120 ma koro sekalo nyaka ni Raila wewa to uyudo ni Raila ni pod powerful kata kama uyueno Raila pod powerful kata kama uyueno makoro makata in fact gik matimre ODM matimre Kenya sani mana because of nying Raila no umbe large makata ko onge umbe pod yuengo piny to adiera makende manyalo nyiso jothurwa jogo maluwo ODM de be ni nyalo wacha gi sungu mdo Kenya te uwinje but waya kunga wuog jothurwa mondo en ni onge gimo biro yudo mbele ka ok wan gimoro achiel onge gimo nyalo wacho gi ODM ka duondwa onge gi mijingo onge gimo nyalo wacho gi UDA onge gimo ODM nyalo wacho gi UDA ka ODM no yom emomiyo adwara nuo duond daktari kachacha nikech jomoko nyalo penjore ni broad base ni kare konyo mana jogo mani malo kanyo sirikal ok ti kamano ni kawuono in minister kiny ineno ka geda ke gik moko timre mos nikech mokwongo nyaka udhi muket pesa ma pesa ni be wabunge twage kokineno ni pesa ni odhi area mane to odhi area mane adiera makende nu neno ni Raila nyaka korore gi Kibaki mokwongo ni ito ndara mane okwongo ger en ndara mane wuoko mabe mochopo Katitu to gigi timo mana mos gi ok tim dichiel koro miyo jothurwa beda mos to kadipo aneno machienglo gi tunglo matimre ODM kagi matimre e mag siasa wan moinyo waket odhi inyowa wan kendwa wawegi kendo wabiro yudo ka koro wan waonge sirikal ka ok watang jothurwa wabiro bedo mana e koyo mosebedo kuom higni mang'eny walokuru pachwa wabed gi gimoro achiel erokamano ahinya Mheshimiwa Orero mwalimu wach mari mogik nyiriri 30 kae ikona kanisa orumo achiel kachiel kamantie ka wach mari mogik agombo mana ni wan kaka jo ODM party mokwongo kwayo mara ni wadhi watim NDC nikech tulo mawuok gi te wacho ni NDC ne ok oyiero party leader koro kwase dhi NDC kacha gidhi confirm party leader to ng'ata madwa chung bende kaka party leader oyiene mondo odhi ochung e NDC kendo mar ariyo wakwayo ni joweng'enyi gima thago wahero joma wacho kisungu mang'eny diere moro nitie ng'ato ma wacho ga kisungu mang'eny iluonge wuoyo kata UN kon to nodhi ochung Kamkunyi to kura manoyudo gi kisungu manowacho nopogore kabisa kisungu ni kidhi makini ja class achiel nyalo wacho ni kisungu malich to koro mano is not a measure of intelligence siasa waka dwaro wisdom kata ng'ato okwachi kisungu ahinya to tiyo ne jopiny mwadware siasa mogik to agone jokibira erokamano gine momiyo abiro ka kendo gine matiyo negi erokamano ahinya Mheshimiwa Peter Orero Dr. Abdul Ramadan Odhiambo tinga malo erokamano kubedo kodwa kar kae Dr. Maxwell Miyawa wakili erokamano kubedo kodwa bende odiochieng' makawuono cheno mar mbakoro manyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokiewo nyaka sangwe lojo go duto mokelo cheno makawuono mar mbakoro chal mar Kenya ochopo kare wagonu erokamano awe lwedo chieng' manilo madhi bedo ka kelni weche manyien mag migago ikete mana kar ka orit masani kinyo warade chal mar Kenya ukinyi sa 1 nyaka sa 3 cheno mar upiny orit masani